MCA to support kichung MP ngecho anon gikura Yude mane gikura an wasom ni ote mokari adek som na ote wad ngato penyo ni CV mane omaki kitero e State House negin CV adito negin mag ngagini CV ka negin million adek 1,100 gi 75 mago joma ne onge gi tich jomoro kwayo mondo giyud tich achiel koso ne tije mang'eny mago joma different CVs Okay. Chima ne omaka mokwongo cha Yes. okay kota wacho ni watero CVs warum to aneno ka jioro CVs ma nyaka Budalangi jomoro CV ko Mandera jomoko wa Likoni jomoko wa Mombasa to magi jomonge pesa onge tich okinyange so ngendi biuru town wadi State House wacho ni orna to gioro te no miyo gi number te print gi digi no dong ni police ko magi Eric Omondi okwayo ni dipog mogo North Rift kama jo bandits kele injruok mondi dipog mogo no jode jairo ajamba ne chalga nyamba na wacho ni ayie kode ahinya wabiro sire lwedo kendo med mana dhi nyime kama mako no en adiri makende ni piny to tek dwaro jomochung motegno koro mogo ni to watere ni joma are most needy moko ni Islam kata notice no wapare ingen pod wongo masol eka wachako lakini Nyasaye ok nindi koro wachaka mos gi man gocha Gimari matin mara matin lakini wabro chopo okay